ibro nene. Koro to bende Sharon, gimokelo pek e county ahinya en sama ne timo functions mag counties nokaw gi to bol to nokotim gimiluongo ni costing. Koro iyudo kitimo health to pesa mitero ne health okoromore gi gima health no onego tim to gi gima. To bende nyaka wang'e ni to counties ber mage mane county onego tel. Ing'e achiel kuom gi chachiel. Chik wacho niya, kata mana tije mitimo kaka tenders and supplies 30% onego dhi ne mine gi joma tindo. Mano nomoro ahinya nikech ne waneno nyaka joma ntiere gi ng'ol. Nikech ne waneno kaka wayudo opportunity mwanyalo kelo go mine malo, wanyalo kelo go jowa matindo malo, wanyalo kelo go joma nigi ng'ol malo, to bende business ne dhi timore. Maka counties nochakore nochakore. Ka pesa nochak di gini ema koro kelo lit ne jowa mang'eny, ne jowa mosetimo ohala, ne yudhewa mosetimo ohala, ne minewa mosetimo ohala ma ji odok. Nyocha neno, Churchill nyocha neno ka picha ng'ato wuok e Kenya ka ng'ama dichuo maduong' an African man kolonyore duk ka ywak e street ma be nyocha ochako ne pok ochule. Mage gik mwawacho ni sirikal omi counties pesa